Mar luongo Abala Wanga bende twa kar kae. Nitie ote moor kar kanyo, mano mar janeno, ka inyalo yudo thuolo mar duoke, sawa. Kok iyudo thuolo, ma be ni en sani, iyudo thuolo mar duoke achiel kachiel, kaeto bang'e ikonwa ber mag jotelo kata telo matayo city kata bombe mopogore opogore mar chiwo ler e yo makare ma ng'ato nyalo winjo. Mokwongo wawach kanyo weche mag communication, chiwo milome ni e kinde madwarore, moko bende ichiwoga to ikwepo kod jopiny. Koso moko nyalo bedo ni gin rem. Mana penjo mapenjo bende Owino Kotieno man e studio kar ka en ni en makosa mane otim kod sirkende machon ema duogo sani hinyo jopiny koso en mana koso kata rem timo chenro makare? Ok adwa donje weche ma Nairobi gi Mavoko. To gima nyaka bed ni in urban planning, Nairobi County gima nyaka ging'e ni sani onego gilos gima iluongo ni their land use and development plan, geospatial plan ma nyaka cover. Nairobi nigi gik moko ang'wen ma nyaka gine ni gi deal go kabisa. Achiel en wach cemetery no, kuma idhi ike, Lang'ata ohero osepong'. Mar ariyo en waste management. Mar adek en trading areas, chirni ma ji nyalo dhiye mondo ji owuoth e street ka wuotho gi gik moko. Mar ang'wen, Nairobi sani ji ger kidhi Lavington, kidhi ginene, their building and development plans onego gi regulate, dhi interfere gi their sewer system kod drainage system. Lakini mokwongo ma immediate, ayie kaka waziri ma, director ma Nairobi oloso, gima onego gi deal go mokwongo en kuma gidhi yawe cemetery manyien mapiyo piyo, gitim public participation and the rest. Kibiro Kisumo, nitie penjo moko ma bende kipenjo to nyaka ing'e ni ipenjo nang'o. Ng'ama ipenjo gi ne dwaro ni dhike kanyo dhi kanyo. Mae nyaka gima nyaka ng'ato ng'e modak Kisumo ni mae Kisumu sani en city. Kisumu en city to e city ok wadwar ni iike estate midakie. Ka onge kuma inyalo dhi ike kata thuru kuma ne uaye, nikech jomoko nobiro kae to koro ne gisea thurgi kabisa gidak adaka ka. Ok inyal iko ei estate kuma ji odake, dhi ike e cemetery. Ing'e ni jomoko nitie gi penjo moko mag mila maonge korgi. Ing'e ni idak e boma, idak e city. Ma sani ok dala ng'ato, ma sani ok gweng'. Ma e city to cemetery obedo devolved ni counties to under Urban Areas and Cities Act chike mawacho ni kaka idak e boma ka. Koro wan gi chike machano ni kaka nyaka idag e boma ka. Mago bende ung'eyo nyaka idag e boma ka. Ma koro wan gi board marwa, wabiro dhi round wanyisou kaka onego udag e yore mag iko. En wich kuodi koro wabiro chako riembre kodi gi askache wa ka utimo liel kamoro ei chuny town udwa iko kanyo. Emomiyo dweche adek mabiro wadwa dhi e gwenge ka gwenge mondo wanyisgi ni koro ae uru e wach mar iko ei estates. En gima dhi konyi in iwuon. Lono sani samoro idak gi babau, oro samoro udak gi relatives, to biro chopo kama koro udwa use kata udwa gere mopogre. To kipange liete wiye kanyo moko umuono, obiro duoko value mar lono piny. Mar ariyo, ok inyal bet ni ji biro dak e town mopogore opogore to ibende ok idwa luoro ng'ama pod ngima gi ng'ama osetho. Ng'e kaka inyalo dhi iko ng'ama pod ngima mosetho decent. Koro nitie samoro ma ka ji loso to waleso chike mag chiti to nitie nyithindo moko mohero mila mapenjo penjo manono maonge korgi. Tugo maonge korgi. Nyaka kisedak e city kae to nyaka in iwuon nyaka ine ni ok itho ika ika kumoro amora. Dhi ik kuma ochiko yo. Asebet go nyocha be asebet kae for the last 1 year. Asedhi iko kwenda Manyatta kuma osiepena nitie. Manyatta e corridor kuma ji osegede mogere nyaka lande ma ji odake. Koro kiriyo liel e chuny, idak e plot matin mar 10 by 10 or something. Koro kiriyo lor, idwa riyo liel e chuny kind ot gi ginene. Yeah, ok na kata in iwuon midhi in kanyo Nyalenda mago CBD sani. Koro emomiyo wadwa ni wa sensitize ji, walos communication, walos gi ji mos mos kuom dweche auchiel mabiro. Wase discuss gi board mara. Gibiro dhi ward to ward, wabiro loso gi MCAs. Wabo loso gi jotelo mondo ji e pachgi ging'e ni koro Kisumu en city maduong' e Kenya mzima, third largest city. En city ma be koro under waste management nyaka koro wang'e ni wapango boma. Aselero kaka wasepango boma ma Kisumu. Kamano. To asewacho ni wadhi ng'iyo kaka wayawo cemetery ariyo e southern extension. Wadwaro cemetery. To nyaka wadhi mwatim public participation. Mwang'e ni kanyo chal nade. Northern extension be pod nyaka wayaw e cemetery. Eastern extension ginyalo tiyo gi ginyalo tiyo gi Mamboleo. And then wasewacho ni koro Kisumu ni wan gi plan mopogore mana aselero. Iyudo ka wadhi loso gimiluongo ni lakefront, waterfront. Wadwa dhi open up waterfront nikech sano koro mane e icon ma Kisumu. Nyocha ka an Singapore, nyocha adhi kumiluongo ni Marina Gardens, Bay Gardens. Koro ka chieng' moro Kisumu biro loso modhi Marina Gardens, to in kanyo to pod iiko ka kanyo. Does it make sense? Be pachi iwuon sama ibet kanyo iiko ka kanyo. It doesn't make sense nikech kanyo biro lokre ma lokre gimoro nono. Abala Wanga goni erokamano. Koro wadwa loso all those areas. Mano ema wacho ni wach iko mar boma watieki. To wan bende kaka jotend joboma wami jopiny kuon maber miike. Katieko kata sani kiwuok idhi Washington DC, kidhi Arlington, ibiro neno kuma noike John F. Kennedy gi the continuous burning flame. Noike cemetery. President ma popular ma America noike cemetery ma liende ni kanyo. Arlington Cemetery is one of the best maintained cemeteries. Emonego magi gik monego waborrow from. Mobet gi cemetery ma kata koro ka ng'ato dhi ike to idhi iiko kanyo tiyudo ka onge wach. Ne. Ilose maber, manikiwa, mano wabende kaka jotelo nyaka wami jopiny atmosphere maber, kama ber machal park maber miike. Erokamano. Erokamano ahinya.